Piny owacho golo siem ne josiasa matiyo kod rowere nyayo timbe mag maundu manyalo rocho arita kwe pacho kaendi. E twak mare gi jofwambo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nokoni ok gibi yie ne ng'ata chiro kweth moro amora ma chik okwedo e pacho kaendi. George Bati nigi ler mar wachni. E twak mare gi jofwambo e apisi mar jatend piny manandalo manok bang' piny owacho lieko ni kweth moko mag jomaundu ma chik okuongo chal ka gima chako konore kendo e pacho ka. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo siem ne josiasa madiponi temo chiro kwethgo. Kata obedo ni nore miyango neno magin go matudo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod kweth maundu ma piny owacho koni ochako wuok masawa mar Kenya. Whether there is any evidence leading the former president to crime, I cannot comment on that. Kindiki okoni joma temo rocho arita ibiro rakruok go ma ok odewo lemo magimako e kind oganda. Any person who is involved in encouraging crime, doesn't matter their rank in society, they have a date with me. Kopogore kod kweth mag maundu, Kindiki bendo yango midhiero magikoni giseyango ni rocho arita mapacho ka koting'o kong'o machiko kopuodho kod dinde manyayo puonj mobam. So there is a cultural extremism and then religious extremism and non-religious extremism. No amount of resistance will arrest our resolve to make sure that Shakahola never happens again on the soil of Kenya. The use of Holy Scriptures will not save you from the jaws of justice. E twak manenore kama geto ng'anyo mag Azimio, jatend migawo nogolo siem kowacho ni ok gibi yie mondo josiasa oketh chike kokalo e bago ng'anyo machwe rocho arita mag oganda mapacho ka. Politicians who have political grievances want to incite the public and use that culture as now percolated to the countryside, to lower levels, to low-ranking politicians. We have witnessed certain behavior, if not curtailed, will make our country break down its long tradition of law and order and the rule of law. Bang' dir ne penjo mondo yang gimomiyo piny owacho deko kao ndamo ne jomaundu manomonjo puoth anyuola mar joka Kenyatta ma Northlands e gwenge mar Uhuru, Kindiki okoni chenro mar gidhi mos kaluwore kod weche siasa manodonje wachno kosingo ni machiegni ni jomaundu go idhi kao negi ondamo. We have undertaken investigations and we will be arraigning some suspects very soon. It has taken a bit of time because of the politicization around it. And I have said to you, dear Kenyans, we don't want to politicize national security. Kata obedo ni weche ma piny tudo lweny ma piny owacho koro yawo kod kweth magikoni konore masawa mar Kenya kod larruok ni en ng'ama ni kod mbiye weche mag siasa makono, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki to koni kaka piny owacho gitimo tijgi mar chiwo arita makare ne jopiny. George Bati, Ramogi TV.